ile kesi mahakamani. Kuramga jongo dio chinga chiel bangeten piny Kenya William Ruto giogai marazimio la umoja wan Kenya Lance Raila Odinga ye marbedo gitua kama koro enomiyo azimio chungo ng'anyo margi. Johala makaluwo nyiso morgi kage wacho ne giru thuolo matimo hala maonge pek magisebedo kage nene kinde mag ng'anyo. Ng'anyo manere urugi siasa marazimio la umoja dhigo nyime pachoka ne orocho chenro mag ohala e odiechienge mane bage ng'anyo makamago mane oweyo thoth jowala gi lal maduong'. Jowala koro ne yudo fungruok maduong' bang' ogai marazimio la umoja Raila Odinga chungo ng'anyo mane gidhigo nyime odiechieng' manyoro. E chiro soko Mujenga iboma ma Homa Bay chenro mag ohala dhi nyime maonge ng'ikruok kata matin ka jowala pako ndamo mane Odinga okawo mar chungo ng'anyo makamano magiwacho ni osehinyogi. Aduoko ne jakom Raila Amolo Odinga erokamano kuom ne chungo ng'anyo makawuono nikech kaluwore ni ng'anyo nyaka nyicho chakre wasebedo gi pek ma kata kaka samoro ne wakonyore onge e line mar somo nyithindo ne ok dhi sikul e line mar chiemo kaka ne wakonyore onge makaka wan wa joma ne iye kae nitie kuon mwaseole gope ne meke mine wagi kama ne giusegi ma kata kawuono samoro ne nyal kata tamwa ni ok wanyalo olo gowi nikech kumidwa dhi ole no ni se mema ni chako godo. Jowala go wacho ni thothgi ne owito mwandu mathoth mane omagi e chiro e kinde ma ng'anyo makamano ka koro gisiro lwedo wach mar chungo ng'anyo e pachoka. To an kaka mama mboga nikech jahala matindo tindo mag maembe gi sani kore ka dok piny adokie chuodho koro ng'anyo ni to no ebeto chako go wa piny no chungo ng'anyo e sama ber nikech johala bet ne hinyore. In fact hii ng'anyo na haikuwa mzuri kwa sababu vijana wengi walikuwa wanakimbia kunyang'anya watu vitu vyao na wengine walikuwa wanafanya mambo ya wizi. Chenro mag ohala mapile bende ne odok e wang'e boma ma Kisumu ka johala ne dhi nyime kod chenro mage mapile bang' kane osechungi ng'anyo mazimio ne dhigo nyime pachoka. Dennis Owino Ng'udi en johand mkate kar dak ma Manyata wayude ka odhi nyime gitimo ikruok mar ohande bang' bedo gi ng'ikruok e kinde mag ng'anyo. An ja biashara ma Kisumu ka agoyo erokamano ahinya kuom wach mane wayudo nyoro ni Raila orado gi Ruto kendo giyie wuoye kuom weche mar nyatheko ka. Kaka ja biashara wach ni moro chunywa sana nikech sani wan gi geno ni biashara dhi mbele. Kaisha wang'iyo chien kacha kana keto na kelo crate 15 to ka ng'anyo dhi mbele makao matin go kende kethore nikech siasa gi biashara gin gik ma oriwore kama. Sama jowa gi ng'anyo wadhi ng'anyo ok anyal bet ka ni ana winyo maber na uso au sango to piny ywak. Koro ndalogo te nitie lal maduong' sana mane wayudo. Koro sama jowa gi orado ma gima dhi konyowa kabisa nikech ka ji tiyo to ji duogo godhiambo ji kawo gik moko tero ne nyithindgi nikech kwe nitie. Koro kweno ema wakwayo no dhi mbele kabisa ka wagi wuoyo to gimonego bed ni gikete wigi sana sana ni mwananchi ma ni piny mogik cha kwecha ben go mondo mi otim achiel ariyo adek mondo ojikidhi kimaisha maisha ne odhi mbele kaka dwarore. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.